Nyakoro mga jwango kwago mana touch kaluo kende bende waseto nyaka gwenge go ma ok kaluo ka bende atwateri achiel kachiel nyaka county no makata gwenge go ma Uasin Gishu mabende nyamarwa Chris Owino go e touch mono nyiswa mago motudre gi ikruok mago mosetima kotenre kod yiero maduong' bende koro jopiny Kenya ochimo. Chris oimore Uasin Gishu orio nade to in nade nyiswa ni to ikruok mane moseketie gwenge ma Uasin Gishu kotenre kod yiero maduong' mabiro. Erokamano Lydia Okeyo wasemolo Uasin Gishu kendo wanyalo wacho kod dhog jo Kalenjin ni Kaitegut LD tiende ni wasechopo Eldoret koyo ng'ich piny okwe jopiny oikore ne yiero maduong' mar tich ariyo juma manyien ma en county number 27 e pacho kae kendo wan e chuny boma ma Eldoret ma en boma maduong' e county ma Uasin Gishu ma bende en boma ma jalup jatend piny William Ruto wuokie kendo mae kama ne osetelo ne od bura kuom higni 15 kinde mane idene ni Eldoret North kane pok opoge e kind Soi kod Tarbo e yiero mar 2013 kaluwore kod pen chik manyien mane opogo moko kuom ute chung od bura madongo. Koro kakae Eldoret county ma Uasin Gishu gipakore ni ginie dala mar joloch e piem mag ng'wech gi dho ngere Home of Champions kendo wabiro maluwo weche mag yiero madhi timore chieng' tich ariyo juma manyien. County ma Uasin Gishu county number 27 nigi kod jogo ombulu maromo 5,716 ka bende en kod kuone chung od bura maromo 6 kar chung od bura mag Tarbo ma bende mar kar chung od bura man kod kwan mathoth mag jogo ombulu maromo 120 kod 202. Wan kod kar chung od bura machielo mideno ni Soi man kod kwan jogo ombulu maromo 97. Wan kod kar chung od bura machielo mideno ni Kapseret, wan kod Keses, wan kod Moiben kaachiel kod Ainab Koi. Magi ute chung od bura 6 mayudore e county ma Uasin Gishu, county number 27, Home of Champions kata dala mar joloch weche mag ng'wech ka gibende gipakore e gwengeni. Odiochieng' ma kawuono ne wamolo kakae kendo ne watimo twak kod jata chenro maduong' e county ma Uasin Gishu Irene Mutai mane oleronwa ni chenro mag kata ikruok ne yiero mar chieng' tich ariyo dhi e yo mopie kendo kochopo odiochieng' ma kiny kar saa 6 gidhi gwelo jofwamb weche kaachiel kod jochung' nyaka agents magi mar biro neno chenro mar chako pogo gik goyo ombulu, sanduge mag goyo ombulu kaachiel kod otese mag goyo ombulu nyaka masinde mag goyo ombulu e polling stations duto mayudore e county ma Uasin Gishu. Chenro ne dhi chakore kar saa 6 odiochieng' makiny kendo wan kod geno ni county ni kap okwe ong'ich onge wach moro amora kendo kaka ne waloso kod Irene Mutai ne okwayo jodak ma county ma Uasin Gishu mondo obed kod kwe giwuok oko kar rombgi mar biro yiero jotelo ma gihero kendo kik gikel koko moro amora bang' goyo ombulu gidog e miethgi girit duoko mebiro chwalonegi achiel kachiel kikelonegi kod ute fwambo weche ma pacho kae. Bende ma Irene Mutai owacho en ni gisetimo twak kod apisas mag arita kwe county ma Uasin Gishu kendo gin kod yie ni onge wach moro amora mabiro dhi marach e county ma Uasin Gishu ka en kod geno ni chenro mag goyo ombulu chieng' tich ariyo biro bedo ibiro tayo e yo makwe ka bende osingo ni gidhi tayo yiero e yo ma opie ma onge kod badhruok moro amora kendo gikwayo jopiny mondo oket kwe kendo giwuok oko kar rombgi. Ma bende en e county mana ka naselero ma jalar kom tend piny kod otiko mar UDA William Samoei Ruto wuokie kendo thoth jodak ma kakae gin sire lwedo kata kamano e yiero ma ariyo mosekalo mar 2013 kod 2014 2017 waseneno ka kwan mag jogo ombulu mawuok oko mar goyo ombulu osebedo mohewo atamalo 87 kendo wageno ni e yiero ma higani gidhi bedo mang'eny moloyo atamalo 87 ma higa mar 2017.
Kot kauke Eldoret kakai aduoki achiel kachiel elwet George Bati kod Lydia Okeyo kech podwa go tach ka odiochieng' makiny podwa go tach kae kendo wabiro miyo nyikwa Ramogi gigo duto matuch kok e county namba 27 Uasin Gishu County. Kapoki iwewa geno ni idwani mondo mi idhi but ne koyo irito dichieng' makiny mondo mi twanko med dhi nyime odong seche 26 gi dakika 34 gi sani to iyawa yanga kuonde luto ombulu ma en county ma ok county ma ng'ata wuokie county ma jachiel kuom jotelo ma manyo komten piny Kenya wuokie jafwambo gi ume mar ng'wecho gi ite machikore mar winjo wach isefwambe mane ni to oganda to wacha ng'o gi kuodha ng'o e rombe magi kata kuonde magi bede kata bed ni weche mag goyo kisera mag ombulu to nyorumo gi kuodho weche mag kotende gi ikruok margi. Chris koponi winja apenjo mana ni odong seche 26 gi dakika manyalo hao 34 kama endi sani. Ma en county ma achiel kuom jogo malaro komtent piny wuokie. Nyiso ni nitiere kaka gi makore yo machiel kachiel gi yiero ahinya kaka geto komtent piny Kenya. Gi kore yo machalo nade gi umi mar jafwambo mang'weyo wach gi iti makechiko to winjo weche ma samoro jomamoko pok owinjo. Oganda ma Eldoret kata ma Uasin Gishu ikore yo machalo nade. Erokamano George Bati awinjo ka duondi ng'adore kata kamano asewinjo penjo ma ipenjo Jo-dak ma e county ma Uasin Gishu mwatemo loso kodo gin kod mor ka gin kod yie ni ombulu ma gidhi goyo chieng' tich ariyo dhi kelo lokruok kendo thothgi wacho ni gidhi wuok oko kar rombgi mar luto ombulu ne wuodgi mar mondo okaw telo. Kata kamano adier mar wach ma kamae ibiro mana yango kod IBC tok yiero mar tich ariyo ka gin jodak ma Uasin Gishu to gin kod mor ka giwacho ni kochopo chieng' tich ariyo gi ikore kendo gidhi wuok oko kar rombgi moheo atamalo 87 e yiero mokalo mar neno ni gimiyo wuodgi kata jalup jatend piny William Ruto ombulu mathoth. Arita kwe nyalo wacho ni arita kwe oridi kendo kiwuotho e apeyni ma Uasin Gishu kata boma ma Eldoret arita kwe nitiere jopiny bende onge ywarok ka giwacho ni gin gibiro na wuok oko bang' luto ombulu to gidok e miethgi mar yudo duoko. Kata kamano gin kod geno mathoth ni wang'ni to wuodgi dhi bet e telo kendo mano ema giwacho ni gidhi wuok oko kar rombgi ma onge ng'ano madhi dong' chien kendo giwacho ni gibiro nyaka ting'o joma tuo kaachiel kod joma hikegi oseniang' jodongo mok nyal chopo e polling station. Giwacho ni gibiro ting'o gi kod apiko kata kod geche magi mar neno ni gichopo e kar luto ombulu mondo gigo ombulu ne jotelo magihero, gigo ombulu ne governors, gigo ombulu ne senator, jo od bura, women rep kaachiel kod MCA mago komo mopogore opogore mag siasa mayudore e county ma Uasin Gishu kopogore kod kom maduong' mabende wenge duto koro ong'iyo e kindeni. But Kongoi Chris erokamano kuom report maliw kendo pod wabiro tudri kodi ka bende go touch Uasin Gishu miwa mago mabende dhi tucho e county no nikech no wasingo bedo nyakora ngwajo. Erokamano nya Chris Awino. Lydia winjo kiwacho ni kongoi missing. Gimo misto wakiani. Mami ng'ala kabisa. Wadhi nyime nyakwara Ramogi koro wadhi e gwenge